Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto otelo ne nyasi mar sidho jopuonjre mag mbalariany ma Uzima e boma ma Nairobi kopuoyo okang' ma jotelogo nokawo mar neno ni mbalariany no yudo puoth mar chwalo tijene. Owacho ni en gima lit ni mosenindo Raila Odinga kod jotelo mamoko ne okawo okang' maduong' mar neno ni mbalariany no opuodhi ka ok obedo e nyasi mokwongo mar sidho jopuonjrego. Jatend piny dhi limo ute migero ka bang'e to biro romo gi jopiny Kondele. The Archbishop Emeritus, Zacchaeus Okoth, was canvassing for the issuance of charter. He sent the Right Honorable Prime Minister to me, and we had a conversation with him. Little did we know that, in fact, it is our elder brother, the Right Honorable Raila Odinga, that would not be here today. But in him, we have his fruits here. What has been accomplished in this university has the fingerprints of the Right Honorable Raila Odinga.